Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okoni ting' ma okwongo magengo bang' jod bura wuok e yweyo en ng'iyo kaka idhi duog duol manyien mar yiero kod kiewo e pacho ka IEBC ka Ogai mar doho Martha Koome mondo ni buche mochwal e doho e wi chugo IEBC otieki mapiyo kolose kanisa jokopere machebukwa e kar chung' od bura ma Kabuchai. Wetangula okoni buche mathoth mochwal e doho osebedo ohinga ne chugo IEBC kendo oywayo chenro mag yiero ma owinjo bed ni itimo e moko kuom kuonde chung' ute od bura ma kombegi ne odong' nono. Wetangula bende oyango ni osiro paro mar kete agula achiel omenda masiro somo mong'ere kaka bursary. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC, to rethink their minds and give way for this noble cause. Because the country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move.